Ma Mombasa. Kumachielo, bad migawo mar piny owacho ma ochung' ne arita e nam ma ong'ere kaka Kenya Coast Guard Service obedo e winjruok mar tiyo kamoro achiel kod riwruok mar jolupo ma bende ong'ere kaka Beach Management Unit e kaunti ma Migori e jiwo arita e nam Lolwe. Juma Mioler koa e kaunti ma Migori. Winjruok mar tiyo kamoro achiel e kind Kenya Coast Guard Service kaachiel kod tend jolupo e kaunti ma Migori mar jiwo arita e nam Lolwe obiro e kinde ma jolupo osebedo ka koro ywago rochruok mag arita e nam Lolwe. Jolupo osebedo ka ywago sand mawuok kuom apisas mag arita kwe mawuok e piny ma Tanzania kaachiel kod Uganda. Ka jowa odhi lupo e nam to gigego ok gik chopi nikech samoro rech ma giseyudo jo Uganda kata Tanzania mayo gi ma gichop giduog nono kata yiethwa be imako madhi kuro machopi gowa pesa fine pesa mang'eny e kiyud yie koa Uganda kata Tanzania. Konwa ni kaber to walos osiep mondo mi wati kanyakla ma ka gik maricho nikech most of them biro kuomo kaka jolupo nikech ok wa comply. To gisenyiswa ni nyaka watim compliance mondo mi tijwa obed mayot e kindwa kodgi. E winjruok ni mar tiyo kamoro achiel e kind Kenya Coast Guard Service kod tend jolupo e kaunti ma Migori bende koro geto duoko piny thoge mosebedo kawuok e nam Lolwe. Waseketo chik ma jalupo ka jalupo dhi nam gi life saving jacket nikech mano konyowa nyaka e geng'o thoe. But ka watimo training to iyudo ni kata kaka warwako life jacket opogore kaka onego bed ni irwake. Koro nye osenyiswa kendo nyiswa kabisa ma life jacket nyalo konyo kata ji adek. A testimony kuom jowa mineno wabedo go kagi, magi jok mane obedo trained ma koro ging'eyo ni life jacket nyalo konyo jalupo. Bad migawo mar piny owacho mochung' ne arita e nam Lolwe mong'ere kaka Kenya Coast Guard Service puonjo jolupo kaka ginyalo geng'o midhieche majukogi e nam Lolwe ma oting'o thoge. We are here like brothers. We are here to help them. They are our employers. We need to serve them as Coast Guard. So that's basically what, that's why we bring this sport. You can see the people, the way are cheering, the way are playing together. We wish also to thank the IOM. It is one of the partners that have came on board and they have assisted very much in implementing this community engagement program in this lake region. Chon chien kacha jowa kane owinjo nying mar Coast Guard ne giringo matek kabisa kendo jomoko ne nyalo nyumore kata e pi matho to sani giyudo ka kare Coast Guard ok en gima lich en mana dhano.